Oimurenya kora mga jiwang ageo ni chako duene marapare yo makare ka intai kario ganario prario kodario diambo mar chieng Jumapil chenro enratilo aikoni weche manyien kabange angno ber ko twak mano bende angne kel kanyo gi VOJ kata kamanya kora mga jiwang bende ngeni okang mokwongo ni waikoni weche manyien kwa medo luoni mago bende koro timore e weche go mag siasa odiochieng makawuono jatend piny Kenya William Ruto olimo boma ma Homa Bay waikoni mago wanyise to limbe no dinade tango gini mano wachero mo makamano kabendo waluoni mago matimore pauke kachiel kod pinje maoko wachako gi mago manyien. Musikwe na wasiwasi, serikali mmechagua ni serikali yenu. Na mimi nimesema nimejitolea nitawafanyia Wakenya wote kazi. Jatenda piny Kenya William Ruto singo chwalo dongruok e Nyanza mana kaka gwenge mamoko limbe mare mokwongo Nyanza otime county ma Homa Bay. Watu sapa wamekufa kwa nyumba imetekea yote. Sasa sisi kama watu wa kijiji tunahusunika sana. Jiabirio mawuok familia chielo thoe masira mar mach ma wangogie ote county ma Embu. Maok tin ne jimia chiel prabiro kodangwen tho bang yuarruok kod dhirruok e kind johera mag adhula e paw tuke ma Kanjuruhan e piny Indonesia. Machiegni akoro mga jiwange chendo ni maratil kama bende waikoni wechego manyien. Nyinga Lydia okan kendan kanyo gi Winnie Adoyo mabende lokonwa weche. Nyakoro mga jiwang wachako kod mago motendre kod limbe mar William Ruto mano kan jatend piny Kenya e gwenge ma Homa Bay kama bende nyalo bedo thuolo matudi kod nyiso pachi kotendegi mago mwaikoni sechegi. Bende wantiere kanyo la malo to machoka riyo adek auchiel nono bende nyiso pachi kotendegi magi. Bende wantiere mbuinya kora mga jiwang kanyo Ramogi TV bende kanyo Facebook mnyalo wechegi achiel kachiel. Wachako kod wechego motimore county ma Homa Bay kama jatenda piny Kenya William Ruto osingo martiyo gi jotelo mago duto mawuok e gwenge ma pachuka mar chwalo dongruok e piny Kenya. Ruto loso kane otimo limbe e county ma Homa Bay odiochiengno makawuono. Mae limbe mokwongo mar Ruto otimo kaluo nyaka nyocha yiere kaka jatenda piny Kenya. Osingo mar ywayo jo Kenya kendo keto gi kanyakla ka bende ali abichi koreyo makare mondo miangno kelnwa wachno mana dakika machuok nyakoro mga jiwang. Kwa dhi mbele en ni limbe ma jatenda piny Kenya William Ruto e gwenge go mag Nyanza omedo ywayo paro mopogore opogore nyakora mga jiwang kama en limbe Maruto timo mokwongo kaluo bang' chao muma jotelo moyiere county ma Homa Bay norema ma ok ochopo. Jopiny bende koro golo pachi kotenre koda limbe makamago. Anajua ile kiti viatu ambao Murkomen ameacha ni kubwa. Najua mtafanya kazi yenu kuchagua kiongozi. Nataka kuunga mkono yule amesema hii maneno mumalizie katika nomination ya UDA. Unajua mimi nilikuwa mpaka jana nilikuwa kiongozi wa chama inaitwa chama cha kazi. Nikavuja hiyo chama, tukalikia registrar, tukaingia ndani ya UDA. Sasa kama mimi mtu mkubwa waziri mzima anavuja chama ingia UDA, wewe ni nani? Tunaelewana? Mimi nataka tuungane mkono tukimaliza nomination ya UDA hiyo maneno hizi hapa. Kora mga jiwang nyisa kanyo ni ali abicho sa ekoregi mbaka kata manasigana motendre kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e county ma Homa Bay kama jatend piny Kenya William Ruto koro singo matiyo gi jotelo mawuok e gwenge duto ma pachuka kaka yo mar chwalo dongruok e piny Kenya. Ruto noloso kano timo limbe e county ma Homa Bay kendo mae limbe ne mokwongo kumotimo kaluo kabende nyaka ne yere kaka jatend piny Kenya. Kata kama nyakoro mga jiwang osingo mar jo Kenya duto mondo mi oketgi kanyakla. Ali abich miyo mathoth. Kar sadek ginus mar okinyi jatend piny Kenya William Ruto ne omolo e kanisa mar Africa Inland Church AIC e boma ma Homa Bay e nyasi mar alam ka en limbe mokwongo ma Ruto timo e gwenge mag Nyanza nyaka ne yiere kaka jatend piny Kenya.
bang' nyasi mar alam jatend piny ne yudo thuolo mar loso ka onyiso jodak e gwenge mag Nyanza mondo kik bed kod kibaji nikech piny owacho mare biro tiyo ne jo Kenya te maonge akwede. Mimi nataka niwaambie msikuwe na wasiwasi, serikali mmechagua ni serikali yenu. Na mimi nimesema nimejitolea, nitawafanyia Wakenya wote kazi. Na tutashirikiana pamoja na viongozi wenu na wale wengine wote. Ruto bende okono biro tiyo kod jotelo te mano yiere gwenge mag Nyanza ka ochakore MCS nyaka governors kaka yore owi jotelo kanyakla. Mimi nitashirikiana na viongozi wote waliochaguliwa, kutoka wale wa kiwango ya chini ya MCA, wabunge, maseneta, magavana, wote nitashirikiana na wao ili tuweze kupanga maendeleo ya Nyanza na maendeleo ya Kenya. Jatend piny bende yango moko kuom chenro mag dongruok ma piny owacho mare biro timo e kaunti ma Homa Bay kamoting'o nyaka tieko chenro mag dongruok mane piny owacho chako e kaunti ni to pod okwamo. Tuko na miradi ambazo zimekwama. Tuko na maji na sewage system ya hapa Homa Bay town. Tuko na maji ya Kendu Bay town. Tuko na maji ya Sindo. Tuko na maji ya Rangwe. Tuko na maji ya West Karachuonyo. Tuko na maji ya Oyugis. Hiyo mpango yote sasa nitafuatilia na viongozi wenu ili tuhakikishe ya kwamba tunatimiza ahadi yetu kwenu. Ndio mambo ya maendeleo ya sehemu hii iweze kutembea kwa njia ya kasi. Vile vile najua ya kwamba tulikuwa na barabara hapa kadhaa, karibu barabara kilomita 200 katika hii Homa Bay ambazo zimekwama mahali na pale. Mimi nataka niwahakikishia kwamba mtanipatia nafasi kidogo nipange mambo ya budget na mambo ya uchumi, alafu nitakuja nikamilishe hizo barabara zote. Osingo duogo e kaunti ma Homa Bay dwe manyien ma chaka oyanga gedo marudi manengo gi oyueyo e boma ma Homa Bay. Niliwaeleza tutakuwa na mpango mkubwa ya mambo ya housing, ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanafanya kazi. Tulikubaliana katika ile program nilizungumza na nyinyi hapa, tukasema tutajenga nyumba 5,000 hapa Homa Bay County. Na nitarudi hapa mwezi ujao kuanzisha hiyo program. Ruto ne oten gi jotelo ma opogore kamoting'o jatend migawo ma oyier ma ochune tudruok Eliudo Walo, gavana machon ma Kisumu Jack Ranguma, nyawadgi machon ma Migori Zachary Obado, jaod bura ma Ugenya David Ochieng, Dalmas Otieno, e kind jotelo mamoko ka jotelo te mane oyier e kaunti ma Homa Bay to ne orem chopo e limbe ma jatend piny no. I want to thank His Excellency the President for changing the political discourse in this country from politics which is based around rhetoric, tribes and individuals to politics which is anchored on issues touching on the common mwananchi. Icha wauotho kwa manyo piny to mama Nyasaye omiyowa to komiyowa what you go to kore work with him, we don't work with him. Fanya kazi na yeye kama watu wa Nyanza. Limbe ma jatend piny Kenya William Ruto timo e kaunti ma Homa Bay e limbe mare mokwongo e gwenge mag Nyanza nyaka ne yiere ka jatend piny Kenya mar abich. Ruto singo ne jodak e gwenge mag Nyanza ni piny owacho mare biro tiyo machiegni maonge kwede e neno gwenge mag Nyanza bende obedo kod dongruok kaka gwenge mamoko. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi kwa weregi mago motenre kod limbe mar William Ruto County ma Homa Bay wadhi nyake County ma Embu kama jabirio mawuok e familia achiel owito ngimagi masira mar mach manyotimore gweng' Mangimari kar chung'od bura mar Unyenjeze County no ma Embu. Pok oyangore gima dine kel mach ma kamanyo mabende no muoche od familia no e otieno. En masira mokelo lit kod kuye gwenge Mangimari e County ma Embu. Masira mar mach manyonego miyo wuoro
nyithindgi adek kod nyikwagi ariyo Otieno Manyoro. Familia moja, watu 7 wamekufa kwa nyumba. Nyumba imetekea yote. Sasa sisi kama watu wa kijiji tunahusunika sana. Yule mdogo sana ako na miaka 4, mwingine ako na miaka 6, mwingine ako na miaka 8, mwingine alikuwa anaenda kufanya mtihani wa KCB, na msichana wake alikuwa anafanya business. Majino manyo wangoji abirio go pepok onge gima nyokelo. The investigation officers have come na wameanza uchunguzi. Wamechukua miili na pia wakachukua samples, na tuko na matumaini ya kwamba watafanya uchunguzi ambao utatuambia ni nini kimefanyika. Jalup Commissioner ma County ma Embu January Winge nyoyango masirano bang chopedala manyo masirano timore kakoro gikwayo ngata man kod ng'eyo kutudre kod masirano mondo miyo godhok kubila. Kwa wakati huu hatuwezi kusema tumejua. Hiyo ni kazi ya uchunguzi. Mtatupea nafasi ili tuweze kufanya uchunguzi kamili, ili tuweze kujua moto ulianza vipi. Na kitu kingine cha kusema ni kwamba watu wote kama mnavyojua katika hiyo nyumba wameaga. So hakuna mtu wa kutueleza kitu ambacho kilitokea. Jotelo mayalura no kamutingo Jod Bura ma County ma Embu Pamela Njokinjeru kod Jod Bura ma Runyenjes Eric Mushangi koro kwa jodak mangimari mondo miyo konye timo nonro kendo mondo gigo report ko bila pononi giwinjo gimora mora mutudre gi masirano. Ningeomba wenyeji wa area hii waweze pia kujitokeza kama wako na ujumbe wote ambao unaweza tusaidia katika upelelezi wa janga hili, waweze kutupatia na kupatia kitengo cha usalama tuweze kujua ukweli uko wapi. Ningependa kuuliza watu wote wasikie wakiwa safe wakipeana habari, kwa sababu investigation officers wako trained vizuri na hawatapatiana information ambayo itahatarisha maisha yao. Jodak mangimari makoro ni kod lit mokalo kwa yo pinyo wacho mondo kasti mononro masirano kakoro gikoyo governor ma Embu Cecily Mbarire mondo ket geche mag nego mach sub county duto ma county no mondo miyo konye rakruok gi masira makit kod mano. Na tunaomba serikali ifanye uchunguzi ili tuweze kujua nani alisababisha hii mambo. Tuko na huzuni mingi sana, lakini tunaomba Mungu yale ametendeka, Mungu atasimama juu yake. Ringreji abirio go tere kar kano ringrejo moto ma Embu Level 5 Hospital. Tiomos ne oganda kwa bendo yudo kuyo makamane county ma Embu nyakona mga juang kwa ya county no ma Embu ateri achiel kachiel nyake county ma Mathira county ma Nyeri kar chungod bura ma Mathira kama bende jafo mara Rashid Abdalla ntere kanyo yombage jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ateri kanyo man matini winje twak makamano gina bende gigoe mbaka kutengeneza mbolea hapa nchini, kwa sababu ni mambo ambayo inawezekana. Juu ya hayo, kwa sababu ile bei ya unga na nini haijateremka, Rais William Ruto ameingilia mambo ambayo ni ya maana sana. Hizi mambo ya fuliza, unajua ile interest ambayo watu walikuwa wanatozwa na hii kampuni ya fuliza ilikuwa juu sana, na Rais William Ruto amefanya mikutano ya faragha, amekuwa na mazungumzo ya uwazi, na kuambiana ukweli na hao wenye fuliza, wenye mshwari, ya kwamba Wakenya hawawezi kulipa ile interest rate iko juu sana. Na ndio kampuni ya Safaricom imekubali kutremusha interest rate ya fuliza mpaka 50%. Hiyo itapatia Wakenya nafasi kidogo, hata kama bei ya vyakula iko juu, pahali wanakopa pesa interest imetremuka kiasi. Na bila shaka tunazungumza moja kwa moja katika boma lake naibu wa rais bwana Rigathi Gachagua, na hivyo basi unaweza kwenda katika mtandao wa kijamii ukazungumza nasi kwa hashtag yetu ni Rigathi Gachagua live. Unaweza zungumza nasi katika mtandao wa kijamii na pia ukatuma jumbe mfupi kwa 2242 tuweza kuzungumza zaidi. Na naibu wa rais, nafikiri ukiwa mbunge na pia wakati mwingine ukiwa DO uliwahi kuyaona, unaona kwamba kuna serikali ambao inapeleka chakula cha msaada katika maeneo ya kaskazini mashariki. Umebahatika, umeweza kuwa naibu wa rais kwa kampeni mlioifanya nzuri, na pia juzi tumeona mnapeleka chakula cha msaada. Kimtazamo wako, nafikiri mna mpango gani kupata suluhisho la kudumu
kwa ukame ambao unapoteza maisha ya Wakenya wenzetu na pia vile vile mifugo. Kusema ukweli, tuko na shida kwa hii maneno ya climate change, ya kwamba vile tulizoea mambo ya mvua imesabaratika. Inakuwa ngumu sana kujua kinaganaga mvua itaingia wakati gani. Kwa hivyo lazima tufanye mipango kabambe ya kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya ambaye atakufa. Rais William Ruto ameniagiza mimi nianze mazungumzo na wale wafadhili na zile serikali za county na serikali kuu kuwaweka pamoja, na nilikuwa na kikao shafaraga na wale wafadhili, wale donors, wale governors wetu, na pia tulikuwa na ministers wetu na permanent secretaries, na tumeona ya kwamba kulikuwa na gap kiasi fulani, ya kwamba mkono ya kushoto haijui ya kulia inafanya nini. Ilikuwa ya kwamba ile serikali za county inapeana chakula, serikali ya kitaifa inapeana, na wale wafadhili wanapeana. Unakuta ya kwamba labda wanapatia wale na wengine wanakosa. Kwa hivyo katika ofisi yangu Rais William Ruto amenipatia jukumu la kuweka wafadhili wote pamoja. Katika ofisi ya naibu wa rais ndio itakuwa pahali ya kufanya coordination ya donors katika Jamhuri ya Kenya. Na nimekuwa na mkutano tukiwa na rais wetu. Ramogi John Kamano kanyo jalup jatenda piny Kenya Rigathi Gachagua kabende ogoyomba kanyo gi Rashid Abdalla e kar chimod bura Mamathira e county Manyien ang madui kanyo bange kendo amedo luoni mago bende ang ne bed kiwacho kanyo kara kamano wakaw yoni matinya kono Ramogi John wadu kod weche mathoth Ramogi TV chenro en ratil. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Have doo-doos taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doos strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Bein kod penjo mora mora. Hello, penjo laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki. Hii kitu si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kik
Ti kod sabunde mateko gi ng'eny kiluokori. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Machiegni kendo nyakoro mga jwange chendo ni maratile kamano kuom medo kete mana kaira Ramogi TV wadhi mbele kod weche go manyien. Kwadhi mbele ni medruok e nengo mar chiemo kod modhi mago mag nyamburko koro ng'ao pek mar ngima malo mokalo. Moloyo kako sebedo kuom thuolo moingo higni 5 mago mosekalo. Kwan ma igolo kod piny owacho koro wacho ni pek mar ngima dwe mokalo nochopa tamalo 9.2 nyakoro mga jwang rang'iny mapok nochope chakre dwe mar auchiel higa mar 2017. To mana kaka dweno koth leronwa oro makoro dhi nyime pacho ka kende thoth gwenge kod nengo mag modhigo mag nyamburko mapod nyalo mana medre en ranyisi ni fuongruok mar ngima ok ni machiegni nyakoro mga jwang. Bang' medruok e nengo mag chiemo kod modhi mag nyamburko e dwe achiel mosekalo, pek mar ngima ma ipimo kod nengo mag chiemo, wuoth, lewni kod pango udi e kind mamoko sani koro idho nyaka tamalo 9.2. Rang'iny mapok ochope chakre higa mar 2017. Bad migawo mochung' ne chiwo kwan e lo piny owacho KNBS koro yango ni nengo mar chiemo kod gik ma imadho ma ok mer dhano osemedore kod atamalo 15.5 higa achiel mosekalo. Nengo mar mo kuon, michele, oganda, sukari kod ring dhiang' duto ne omedore kod kind atamalo 1 kod atamalo 8 e thuolo mar dwe achiel mokalo. Kama nengo mag alode kende manoyudo fuongruok matin ka opim kod kaka ne uso gi dwe mar 8 higani. Dwe mar 9 ni be mane piny owacho ng'ado omenda ma itiyogo e gayo medruok e nengo mag modhi nyamburko. Okang' makoro miyo sani petrol gi diesel iuso e nengo mamalo mogik chakre ne piny owacho ket chenro mag lando bech mwandugo dwe ka dwe. Okang' makamano osechoro nengo mag wuoth kod atamalo 25 e dwe achiel mosekalo. Ka bende nengo mag nyiewo teko sitima sani oidho kod atamalo 20.9. Medruok e nengo mag nyiewo teko sitima koro rucho fuongruok mana jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne ogolo mar atamalo 15 dwe mar 12 higa mokalo. Ute ma ji pange bombe mopogore opogore bende koro osechako meto, okang' ma koro dhiro pek mar ngima ne oganda ndalo machuok bang' timo yiero manopong' kod geno ni tend piny manyien nyalo temo duoko piny pek mar ngima. Bengi maduong' ma pacho ka CBK nyocha omedo nyinyo ma bengi dhi chiwo godo hola kowuok atamalo 7.5 nyaka atamalo 8.2. It's true, one can say, what has monetary policy got to do with the price of vegetables and etc. But I think the point here is the second round effects. So things that relate, let's say, the things that relate to those specific products in a second order way. So think about fuel and think about transportation costs. So the cost on transportation, that's a second order effect. And that's why the MPC took the action that it took of increasing the benchmark rate by 75 basis points. Dwe mar 10 ni bende koro biro gi pek mage. Kama bad migawo mochung' ne choko suru KRA koro semedo suru ma ijuogo e wi mwandu kaka modhi mag nyamburko, apiko, lainde mag simu, juice, pi kod kuonge kin mamoko kod atamalo 6.3. Dweche 60 mokalo kane pek mar ngima ochope kama ochope sani, piny owacho ne ogolo suru e wi oduma kod chak ma igolo e pinje maoko, okang' manokelo fuongruok matin ne oganda e kindeno ma bende Kenya ne dhi e yiero maduong'. Piny owacho masani osechako chwalo mbolea ma nengogi oduok piny e gwenge mopogore opogore kaka okang' mar keto yot e nyayo chiemo. Kata kamano, bedo ni oro kod ngaji pod okwako thoth gwenge ma pacho ka e kindeni koro rucho geno ni nengo mag chiemo biro lwar machiegni, ka bende nengo mag mwandu ma iloso kod kembe mopogore opogore e pacho ka pod nyalo idho mana kaka sitima kod wuoth bechgi medore.
Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kora kwang'e mago motuche county ma Nairobi ji 26 nomaki otieno manyoro e magawa moko 5 mantiere kar dak ma Kilimani e county ni ma Nairobi. Kama obila notime apedha bang' yangore ni kuonde budhogo itie gi yedhe ma oko puodhi kendo giketho chike mamoko. Apedha no be noriwo apisas mag nema kaka Wycliffe Oko leronwa. Yuarruok ne oneno e kind obila kod weg kar budho ma Oyster Bay e kar dak ma Kilimani kaunti ma Nairobi otieno manyoro. Obila kanyakla kod apisas mag nema nyo timo apedha e magawano mayudore gi ngapaya ma Kilungu. Ma bang' jodak ma kanyo golo ywak ka giwacho ni kokono kod uso mag yedhe mamero ji mayo gi kwe. We are having a problem with the loud music and parking. People park cars on the road. For me to drive on Kilungu Road, it took me 1.5 hours to reach my house on the corner. And nobody was prepared to listen to us. My own children can't sleep. And I was here 2 days ago, and I told them there are specific county bylaws on how you convert a residential property into a commercial building, and how you can then convert that into a pub. You don't just create pubs from zero. E kinde apedha no apisas mag obila ne omako meneja mar magawano, jotich 14 kod aguche 20 mag ywayo yadh mer ma otise ni shisha, mano mayande piny owacho osego kum higa mar 2017. This is very unfortunate. You remember very well, even yesterday we came here, the residents requested them that please let them observe some decorum. But unfortunately, we don't know which power they have. Apedha makamano bende ne otime kuonde tongona mamoko kama utingo Club 909, Kettlebar kod Onyx kama bende ne omaki ji 11. Achijego ne otere tesendo bila ma Central Police Station ka girito chopo e nyim doho chieng' wuok tich. MCA Makileleshwa Robert Alayo kwayo director ma ochung'ne chiwo lesen e kaunti ma Nairobi mondo ogo peksen kuonde tongona e kar dak ma Kileleshwa ma owacho ni chido lwasi gi koko nyayo tiyo kod yedhe mamero ji e kind timbe mamoko mag maundu. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Kwa dhimbele gima motendo kudarita kwinya kora mgaji wang jodak mauok hoho marokak koro okwayo pinyo wacho mondo jiwa pedha motegno mar jokuo jamni kendo choko bunde manie lwet jopiny heyo ma oko puodhi. Walter Nyambagane gi lerno. Nasema poleni na Mungu awafariji. E kinde iko maro wadgi mane en jatend migawo mar omenda machon Henry Rotich gwenge mag Chilget MCO Keiyo Manyandwat. Wanaume na wanawake wote walijivinda. Judito mokelo kanyakla jatend migawo mogwel mar apaya kod wuodhe Kipchumba Murkomen okone piny owacho mondo ji warita motegno ne jodak e alwora mar hoho mar okak ma monj mag jamni otime newa. Jotelo go koro dwaro ni apisas mag arita kwe otim apedha mag dondo oko magina manie lwet jopiny e yo ma oko puodhi kendo thiro njore mag wang' teko. Lazima tukue viongozi tukipitishwa na bunge, tukue mawaziri ambao wataunganisha Kenya ikuwe kitu kimoja. Lakini nataka niwahakikishie mambo ya insecurity kwa Kerio Valley ni top priority ya sisi kama serikali ya Kenya wakati huu. Shida ile tuko nayo ya insecurity ya Kerio Valley, shida moja inatokana na ukosefu wa barabara. Wale mapolisi hata wakati tuko na shida pale kule Mtokerio, tabata kali ya polisi imesimama kando ya barabara, hawezi fuata hao majangili mpaka huko. Jaod bura ma Kapsaret Oscar Sudi kendo jodito mamoko wacho ni kweth mag jok masiro kuom mar jamni owinjore seti kendo tieko hala makelo midhiero ne jodak mag hoho mar okak mawuok yo Nyandwat. Hii shida ya insecurity sehemu hii, we will only give you one message. Shida ya insecurity hapa ni vitu mbili. Kwanza, kuna watu ambao wana benefit kutoka kwa hii insecurity. We must deal with those beneficiaries of insecurity within the Kerio Valley. Before you do that, those guys will continue sponsoring. Mambo ya usalama ni wachache, cartels na wakora wachache. Tunataka tuambie wale sponsors, kama wewe ni mwanasiasa na unajua unakulianga kwa damu ya watu, unaletewa hiyo pesa ya ng'ombe, my friend, anza kukimbia. Hii haitawezekana kwa hii serikali ya wasiwasi.
Gavana Mabaringo Benjamin Chiboi kod nyawadgi Manandi Stephen Sang kanyakla kod jo od bura mokelo kanyakla Bowen Kangogo koro dwaro ni tend William Ruto mondo kelie fungruok ne jodak mondo pith mag jamni onya mar yudo dongruok makare. Ya kwanza walijua kwamba sisi hatuna amani katika bonde la Ufa, especially sehemu ya Kerio. I want to thank you, Mr. President plus your Deputy President, for doing what you have done. I know you have responded to our cries. The next one is you have responded to the issues of drought and insecurity. Hii maneno ya hapa insecurity ya watu wawawe. Kama sio safari hii ambaye Mheshimiwa Ruto ni president na Gachagua ni deputy president, hakuna wakati mwingine hii maneno itamalizika. Twak makamagi biro ka oganda ma Turkana pod ni kod luoro bang' monj nyocha otim kendo jonjore gwenge mag Namariat kama nyocha onego ji 11 koriwo koda ka jochiw arita mag kwe. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa dhi mbele nyakoro mgajwang' wadhi nyaka Nam Lolwe kama kinde maloyo higni 16 jolupo mag piny Kenya osebedo kaywak mokalo kaluwore kod sand magineno Nam Lolwe to ahinya chulano ma Migingo. Kata bed ni twak osebedo kinde ka kinde kind apisas mag arita e piny Uganda kaachiel gi mago mag Kenya, jolupo mag piny Kenya wacho ni onge lokruok moro amora ma giseneno. Jolupo giwacho ni apisas mag arita kwe ma piny Uganda osebedo kamayo gi mwandugi kamano ma otimore machiegni en juma mokalo. Gidwaro ni piny owacho ma Kenya wuo kod piny owacho ma Uganda mondo chenro mag lupo kik bed kod ng'ikruok. Tunaomba serikali yaingilie wa polisi wa Uganda. Hata juzi mimi boti yangu walisika boti yangu 2 wakasema ati wanataka petrol mafuta. Sasa nasema hii usiku nitatoa mafuta wapi jameni? Si achia watu wavue. Mpaka wakakataa wakachukua betri zangu ambao yani materials ambayo nilienda kuvua nayo wakachukua yote. Mpaka hiyo ilileta sara kwangu. Sasa naomba serikali aangalie hiyo maneno ya Migingo. Waneno pe kabisa kaka wan wajolupo. Sana sana yudo ka gik motiyo godo kagi gin gik ma otem all gi loan. To ko all gi loan to ningo beni gitiyo mondo gichul loan no. To ko wuok wadhi nam to yudo ka kumo ningo beni rech yudore no. E kuma be osedhi odinwa maki gike tinyalo makie. Migol pesa yudo ka pesa migolo samo makino ng'eny moloyo pesa miduogo yudo oko ka. Koro kiko kwan mondo igol pesa itere loan to nyithindo bende dhi sikul iyudo ka koro nyaka ibed kod pek. Magiri miolo loan ni nyaka chak ywae kendo. Koro kanye kwayo sirikal mondo ng'iye kaka nyalo konyowa. Kwa mbele nyakora mgajwang' wang'ie mago motenre kod wuodhego mag apaya kama jorimba piko kod dwaro mondo ne ni gikawo kumba mag apiko kaka yo mar geng'o lal mabende nyalo yudogi ka giyudore e masirago mag ndara. Pad mikawo mochung'ne kembe machiwo kumba IRA koro wacho ni thoth weg apiko kosebet kakawo kumba makoro kelonegi achiedh nade mokalo ka giyudo masichego mag apaya. Jata chenro mar IRA Mithamo Mushiri mane loso kod oganda e gwenge ma Kerugoya bende wacho ni jok ma iting'o gi apiko ma ok okawo kumba thoro winjo matek mokalo ka giyudo masira nikech ok giyud kony moro amora mag thieth bang' masiche mag apayago. Kamishna mar kaunti ma Kirinyaga Moses Ivuto to nojiwo jo apiko mondo bed omed ndikore kod piny owacho kaka ne ogol chik mane ochak higani. Apiko emane goji ma kwan gini malo mogike masiche mag apaya kaluwore kod kwan ma igolo kod bad migawo mochung'ne wuodhe apeyni kata NTSA. Insurance kwa gari yako kwa bodaboda sababu ya askari. Weka kwa sababu yako. Weka kwa sababu ya watu wenu. Hiyo bodaboda ukianguka nayo ama ugonge mtu nayo utalipiwa hiyo deni. Utalipwa bodaboda yako na insurance. Hautasubua society yote wakifanya harabi. Weka insurance kwa bodaboda yako. That is my appeal to all the bodabodas na watu wa magari. Sisi ambao tunaendesha magari huko kwa barabara, you find that a good number of us tunaendesha gari hazina insurance cover, and we don't think that is serious until
we find ourselves in an accident. Once you lose your life in a motorbike that is not insured, or a vehicle, it becomes the burden of your next of kin to ensure that you are given this and maybe burial, and then your people, your next of kin, or your dependents are left to really suffer. So the border industry and that challenge. But if you remember the kind of border reforms that have been introduced today, it is mandatory, and remember we are still on with that program of that registration, where one, other than ensuring that you are a member, I mean you have an insurance cover, you are also supposed to be a member of a SACCO. Kuna mga jangwa dhie pau tuke kambende wangie mago motu chokono ayudo ne